kodi Nyamori, ng'eto manyoro mar Doho wach mar Gachagua ni nene nade, nen ng'eto machalo nade? An aneno ni kot nyo timo tich maler nikech kot nyo ng'iyo process mar impeachment kochakore gi sama ne wachno ochopo e parliament, mong'iyo wach mar public participation, mong'iyo kane process motimore parliament gi motimore senate notimore maber, to oyudo na achiel kuom gik mane Gachagua complain ni public participation nokotimore maber. Kot nyo ng'ado ni ne threshold nobedo met. Mar ariyo ne en ni Kindiki ne oko yier e yo makare. Kot nyo ng'ado ni process mar yiero Kindiki norumo, notiek e yo makare. En wachne nikech ne IBC commissioners ne onge. Kot nyo wacho ni onge requirement, constitutional requirement nyaka ne IBC commissioners bedi. Gachagua no raise issue ni no tuone adjournment kano lal. To lawyers ge bang'e odugo wacho no tuo. To gine no dhi mbele. Kanye ma kot no wacho ni katiba wa ma wango. Oketo weight e wach mar fair trial. And therefore ne onego kapo ni Gachagua ne onge to gi kwa adjournment, no onego migi adjournment. However, cause omi adjournment no ko affect process gi the outcome mar impeachment nikech oyudo ni process not timore maber apart from that fact. For that matter, because the right to fair trial en a fundamental right mok inyal mayo ng'ato. Court or condemn Senate for doing that. Kendo declare ni kanyo to ratiro mar Rigathi Gachagua ne obedo violated. However, question makoro obedo debate sani en ni to violation no, does it automatically mean ni kane court declare ni ratiro mare obedo violated to koro onego bed ni impeachment cha bedo invalidated? Pacha en ni court was right because article 23 mar katiba chiwo remedies mopogore opogore ma court nyalo chiwo ma en nullification en achiel kuomgi, but at the same time damages manyo court ochiwo ni en achiel kuomgi. And the key word king'iyo cases ma court ose deal gi kama nyaka koro gichiw remedy. Nentie case moro iluongo ni the Me Too Bed case. En ni nyaka obed appropriate remedy, nyaka obed decision mabro solve problem manitie no. Okay? Yeah. And therefore, since already wan gi deputy president, process ya ose rumo, court ok nya bokore ni koro kaw role mar parliament. Okay? So court otamore kaw role mar parliament mono nullify kio parliament no setimo, but o condemn parliament to nyiso parliament ni chule uru million 50 oywe go wang'e kodhi go dala nikech nutuo ne adjournment. Okay. Willy sini ne onang'o